Kamadhi nyime eni johala e boma noero ma Kisumo okwayo jogo eko mabende nomi tenda mar keto containers e boma noero mondo oduok piny nengo mar timo ohala e containers go. Kana giloso kod od fwambo marwa e boma noero ma Kisumo, johala go eko ne okwedo mokalo nengo mabende noyando ketnegi mar timo ohala e containers go, ka giwacho ni en nengo matek kendo weg containers go nyaka ne ni gigoyo nengo mabende johala nyalo chulo kaluwore kod ngima matek mabende nitiere e pacho kaendi. Bende ne gikwedo MCA mar Market Milimani Ward Migosi Seth Kanga ka giwacho ni oriwore koda achudhe moko mar hinyo jopiny kendo okodew kata kaka johala gwendo inyore kendo nengo matek mar ute mag ohala gweko. Kaluwore koda johala gweko nego owinjore nego bende gichulo containers gweko siling 10,000 kata kamano gisani ni giramo ni gibro chulo containers gweko e nengo mar siling 5,000. Komachielo bende ne gikwedo city manager mar Kisumo Migosi Abalawanga ka giwacho ni gichich kode ni en achiel kuom achudhe mabende nochamo pesa e contract noero. Bang'e to koro gilokore ka gikwedo okang' mabende containers gweko nitiere godo kuno. Ajalo koala makaendi johala mapino osehinyore nomuk utegi mwengi osepe moko osetho. Wawacho ni jasama ne mabiong sign contract gi governor gi city manager wan waonge. Wan wadonjo mana ka gobei maduong' mondo johala ok nyal yudo ot. Giyie ni johala oket gige kato bei mokedo wawinjre kede 5,000 mondo johala matindo o afford kuma gi use. Jogi nigi loan e bank gini gintendo ge pedo nyaka giyudu kuma giloke en matipo makende machieng onge koth mok timango ok gogi. Wa support governor nyongo mondo gigi obede town to gibede bei mapiny ma ja ohala matin nyalo afford. To wang'icho MCA wang'eyo kuonde magibete ne wayiene mondo konjo piny waneno ka koro budho java kuma japiny ok nyalo afford. Wawacho no ne ochieme gini wang'e pesa mano chamo kik wakuod wiye ne mo benefit container ibro pang kuon midwa no pange town ka to gi bei mapiny ma en 5,000. Ok wabiyie ni investor be keto container gi bei matek e town ka mondo kony jogwa. Erouru kamano. Achoke nachaka nuoyo Abalawanga, just be reasonable. We muko ne jok moko kibanda to jok moko iweyo. Koro investor ni obiro to reduce price mar rent mar vibendnigi. To onge haja sani sengiso jomigosi omuk vibendnigi te kucho. Sani wigi okti, jomigosi wigi okti sani. They don't know where they will go. No, and that is their business. Sasa uyu investor mwenye nyinyi une mane ukelo nwang'ani to ng'ani ero sebiro mosetor mowacho ni bwana an gima amua abro timo rent 5,000 mamnyonge nyalo afford to gima nyongo timonwa kama ber okelo nwa investor no okelo nwa container gi bei manafu mami awacho ni ya gigi nyaka bedi to wabokito gi godichieng e town mangima onge MCA mabro tamowa wabokito gi godichieng ok wachako kel gigi no gotieno kamora mora wabokito gi godichieng